Omera, an nitiere gik moko adwa e kit ngimana. Nitiere gik moko adwa e kit ngimana. Mokwongo, ait ng'ama fuatilia maisha wadgi. Mano e gima ait mokwongo, ng'ama fuatilia maisha wadgi. Ni ng'ani sani winjo maber, ng'ani winjo maber, diere manyocha winjo marach. Dak nyocha wacho ni ng'ani tang'o miyo winjo marach. Mar ariyo, ada wuoyo gi pasta. Pasta tiju ber ndi. Tiju ber kendo wapuoyo. Med bedo kamano, medu bedo gi chunyno pasta. Lakini kamurach na godo, kamutimo na godo gima rach pasta. Kamutimo godo gima rach. Kakuting'o mok morwa. The way muting'o godo mok moro. Maber kilo imanyo ne nyam bag moro kata mana uru bag moro tikete. Ok ni muma idhiye wuoth. Muma mane midhiye wuoth. Muma ok dhiye wuoth. Nyocha romo gi pasta moro malo ka. Omera muma oketo wuoth. Oreto dhi lando injili. Itimo gima ber ne lakini mane muma giminyalo kete. Muma yani kuok oketo muma e wuoth. Kuok oluwo muma ng'ich. Muma no bende nondik mana gi dhano. Koro yani muma ng'ich yare Genesis nyaka Revolution. Nyaka Kings gin go odiyo wuothe ka. Omera ng'ano odeyo Kings malich ma. Chronicles nyaka weche mag ndalo. Omera tiju ber ndi lakini gino utimo marach. Pastors manyuru kaka unyalo ting'o muma. Bire kata gi briefcase moro. Ok mora kata matin. Tiju ber ndi, ok nie pingo tiju ber ndi lakini luore uru muma. Luoruru muma. Mane muma bag moro. Ukete. Wek deyo ruma muma. Ide nyaka Exodus. Ide ikete yuoti. Ok berna. Kamano, wadhi mbele. Ai tiji ginene.